Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. We can't quite tell the connection between the two, but almost always when it rains, there's a black. The latest that happened really affected us. We lost everything that we had done for that day. Some of these things we have refrigerated them. Some of them are frozen, and when food is frozen or rather refrigerated, it goes bad, all of it. Stima ndio shida hapa Mukuru kwa Njenga. Karibu naelekea miaka 2 na kuna shida mingi juu sometimes inaenda saa zile unaendelea na kufanya kazi, tuseme kama majioni hivi unapata uko na customer but stima imeenda. Jana nilikuja kufanya broad run nikapata hakuna stima, nikarudi. Leo nimekuja asubuhi saa 2 hadi saa hii nimekaa kungoja stima. Wakaaji wa ghetto tunalia kwa sababu wenyewe huwezi fanya biashara kama hii bila nare. Unaona, watu wanafaa kuangalia sahii champe, watu wanafaa kuangalia Premier League, watu wengine wanafaa, wengine wamechill, wanataka kuangalia movie yao, unaona. Lakini ikifika sasa unafunga biashara yako, kuna mtu wa salon hapa nyuma yetu pia amefunga, unaona. So ikikuwa sasa biashara zote zinafungwa kwa sababu yenyewe ni hii nare hakuna. So tunataka tu gava pia watu waangalie. Nimekuwa bei juu, so unapata most of time ukinunua hata hiyo token ya so inakuja unit 2 juu hii ni kama commercial, na client wenye tunafanyia inakuwa shida kumwambia bei juu anaona bei yako iko juu. We pay very expensively to have power, and so it also their Weche mamoko en ni johala mag Korokocho obago ng'anyo kalure kod muko mar chiro. Johala go wacho ni gisetiyo kod chirono kuom kinde mathoth ka koro giwacho ni gidong' e koyo kalure kod puodhono makoro osebed kokaw kod achudhe moko mosewuok oko mana mar ng'wano lobno. Gikwayo piny owacho mondo one kaka nyalo resogi e lwet achudhego ka giwacho ni gin kod obok duto manyiso ni gin e weg puodhono ka giwacho ni ok gibi yie mondo achudhe mawuok kuonde mamoko yak lop chirono. Miaka karibu 20 na kitu niko hapa na Today in the morning tulikuta ubomoaji mkubwa sana unaendelea mahali hapa. Tumekuwa na changamoto katika hii soko kwa sababu kuna watu ambao wako hapa ambao walikuwa hapa hata wakati wa COVID na wakatolewa wakati ule, na saa hii hata mkiangalia pale juu mtaona kuna ofisi iko pale ambayo wamejenga, na hii shamba kulingana na vile tunajua ni shamba ya serikali. Sasa imekuwa imenyakuliwa na watu ambao wanaitwa macartels. Sisi tuko na swali moja, serikali ilipoweka hii ukuta na ikawatoa, serikali haija authorize hii ukuta bado ubomolewe, na wamekuja wameanza ubomoaji. Hii shamba ni yetu, ilibomolewa mwaka 20. Tumefata kotini, koti imekatia sisi kwa sababu iko na title, kuna sheria yote tuko naye. A lot of times synchronized with the rains. Almost every time it rains, there's a blackout. We can't quite tell the connection between the two, but almost always when it rains, there's a blackout. The latest that happened really affected us. We lost everything that we had done for that day. Some of these things we have refrigerated them. Some of them are frozen, and when food is frozen or rather refrigerated, it goes bad, all of it. Stima ndio shida hapa Mukuru kwa Njeri. Karibu naelekea miaka 2 na Kuna shida mingi juu sometimes inaenda saa zile unaendelea na kufanya kazi. Janeno na kamoro amora ma intiere, adwokoni erokamano kuom kete e wang' jowi mar Chuny Onagi, magi kod mamoko mathoth kod chenro moko mabiro. Akwayi med mana kete e Chuny Onagi TV. Jasomo ma keloni weche manyien en an Michael Ochieng'. Oriti masani, bed kod odiechieng' maber.